Ogai mar ODM Oburu Oginga koro wacho ni duond burano geto kom ma jalup jatend piny e twak madhi nyime e kind ODM kod duond bura mar UDA. Oburu ma bende kinde machien nolero ni ok gigomb kom ma jalup jatend piny ma sani omaki gi Kithure Kindiki koro wacho ni noriambne e wi weche ma kamago. Kamano bende, Oburu okwedo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e wi bago romo kendo keto lokruok e riwruok mar siasa mar Azimio. Kitu ingine watu wengine wali misinterpret, walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public.